Arwakini machiegni weche manyien makagi kacha. Nyinga Milton Ochieng. Duol makedo gi mibadhi e pachoka Ethics and Anti-Corruption Commission oyango ni gichako timo nonro e lai mar eCitizen ma janon budget yande noyango e nyim od bura noting'o mibadhi mar arieya. Koloso kod Citizen TV okinyi ma kawuono e kinde chenro mar Daybreak, jakom maduol mar EACC Bishop David Oginde oyango ni gikawo okang' makamano mar fwenyo ponono ni mibadhi ma jaga budget wuoye en adier, kendo ndamo mager ma chik biro kawo ne jogo manyalo bedo notiyo marach gi mbi mar apisi. Bende owacho ni gie sani EACC nono governors ochiko e pachoka e bedo kod tudruok gi mibadhi e counties ma pachoka, kendo lero ni midhiero mapek maduol nonigo e kedo kod mibadhi en chike mag gayo mibadhi manenore ka gima rito jogo mitudo kod mibadhi to ok japiny ma omenda mare onyodhi e ataro mar chik. Looking at some of the things that the Auditor General has said to see whether indeed they are true. So, yes, we are seized of the matter to do with eCitizen. Back then, what recommendations did you make, and what were the loopholes that you saw? It's almost the same kind of things, yeah. That the system was not in the hands of the government. It was in the hands of private individuals. And there were attempts to make that happen. But as you heard, there are indications from what came out that even though the transfer was made, it allegedly was not made. So it's alleged that some money is still going to individuals rather than going to government. So you've instituted fresh investigations on Yes. eCitizen again? Yes. After you had made previous recommendations? Framework is not designed to fight corruption. Those who are corrupt or suspected to be corrupt, to get that person through the legal system to finally pay for their actions is a whole system that is defending the person who is accused rather than the people who have been defrauded.